Kadhi wach ma bende ne oluoko ke gwenge mag Migori, jathum mar Auma mosenindo Lilian Auma mong'ere kaka Princess Julie omi kopo mogik e nyasi mane ochope kod min odogai mar ODM Aida Odinga kod jotelo mamoko. Princess Julie ne otim nende kaka jathum mar Auma ma thumbege ne opong' kod puonj. George Juma Mioler. E nyasi mar kopo mare mogik, nyasi manie obagwego mag Bondo Nyironge, manie ochopi kod oganda mopogore opogore, ma oting'o josiasa, jothum kod mamoko. Mosindo Lilian Auma mong'ere kaka Princess Julie ne opai kaka jathum mar Auma, ma thumbe mage ne okelo puonj ne oganda. Mia mama na kawuono is going as the queen she deserves to be. My mother died without money in her hands because no konyal bedo piny. Kanya Thengato ok this school. We will miss her voice, we will miss the lessons she taught us, and we will miss her entertainment. Jaodogai mar ODM Ida Odinga, gavana ma Migori Chelyako, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, kod jotelo mamoko ne oywago mosindo Princess Julie kaka jathum ma thumbegi okelo puonj maduong' ne oganda, to ahinya thumbeno mar Dunia Mbaya mane okonyo ahinya e kedo kod landruok mag kutigo mag ayaki e piny Kenya. Man give meaning. Owero wen ma Dunia Mbaya, macho wero very passionately. To mane wer mwaparego. Wenda alili no. No mi wang'eni ukimi kata ka in go. To kirito ni maber. Kendo kichiemo maber. Kendo kimwonyo yath kaka owinjore. To konego negi. Alili ni ne a musician with a message. A musician who could sing and lead and teach. No mako piny gi duonde. Kweth jolendo mawuok e kamino mar All Media Services ka otele ko jatend Nyakalondo mara Mogi Victor Otieno Juma mabende ne ochopo e kopo ma ogik ma Princess Julie ne opako mosenindo kaka jathum mar Auma ma thumbe mage okelo dongruok e kind oganda Luo. Ama nogeno weche mag somo dong winjo neno ka mich maduong' ma ng'ata nyalo yudo piny masani en somo. Mar ariyo nodagi nyithind kiye. Kidake piny ka titeme gimoro ma ji nyalo parigo donge. To ibed gik mamoro ganda donge. Jothumbe mane ochopo e nyasi mar kopone bende ne opako mosenindo Princess Julie kaka jathum mar Auma mane omako lwet jothum mathoth. Example Dunia Mbaya. Ji ne paro ni mama no yude pesa malich, onge pesa mano yude. Wa joma nogoye onge pesa mano yude. Monyalo wacho ni no yude. To ka joma ne en wato ng'eyo ni wan gi pesa. Kuro miyo kang'eni sirikal moko dewo jothum nikech tuke mamoko gitaneno ka sirikal odewo. Ok apare kaka Julie, apare kaka mama na monyuola, nikech kana asewito jonyuola, mama ema nokwanya ka anchokora Homa Bay 1997. Mane mama okawa. E kind kopo ma mosindo Princess Julie, jothumbe mag Luo ne oywak ni piny owacho kod josiasa osejwang'ogi kendo moko kuom kodak e ngima mar chan. Watiyo matek to ok wayud gimoro. Watiyo e sa siasa, watiyo kamoro amora, thumbe waitiyogo, but waonge mishahara. Jo Kenya waonge mishahara. Koro gima chako medo duoko jo benga chien. Producer mane konyo wakande sani no uduogo wewe. Osiepe manita ne konyo mane sama nyalo duko osiepe moro makobadi otiri recording. Ng'enyi betinde uduogo lalo onge. Amanyocha ane bunge nakelo chike for our artists. Nuwawacho ni kata ka skiza tune okete wendi to pesa miduoko ni onego bed mang'eny moingo kaka iduoko sani. Josiasa kod jotelo mamoko mane ochopo e nyasi mar kopo mogik mar Princess Julie bende ne ojiwo kwe e kind oganda. Anadwa kondi ni kama wantie ombulu na ng'eyo. Ne MCA mino dwaro kome no miye. Ombulu na ng'eyo. Ne mujumbe mino dwaro kome no time nade. Kawuono gavana matiyo meno chila yako. George Juma, Ramogi TV, Migori.